Hakore kwano manadalo manok keneto oganda jo Kristo dhialo odiochieng' Christmas moko kuom mond liete kar chung'od bura Mararieda kwayo oganda mondo mi otiko thuolono e paro mond liete kod jogo ma ok nyal kaka yo mar dhialo odiochieng'no kodgi. Ne giloso bang' yudo sir mar sikuku e gweng' ma Obaga. Mond lietego wacho ni kata doko ni kinde ni en mar mor, thothgi to winjo matek mier nimar gionge kod nyalo mariwore gi jowetegi e nyasi ma kamano. E kindeno bende mohewo mond liete 300 nonyiso mor margi bang' yudo sir mar chiemo kowuok kuom riwruok motisi ni Nyogaya Foundation. Minegi gik ma gidhi through ng'eny. Ng'ato samoro nodong' kende kama to onge kaka okonyre, sano winjo mana ni ji dhi e Christmas kendo gik moko timre mopogre opogre. To moloyo weche mag chiemo samoro tek kuomgi. Mwatimo ni ang'eyo ni ka kuonde ma wantie wanyalo time e yo ma kata tin kata bedo ni ng'ato nyalo nigo wezo. Nikech I'm sure ni seche ma kamagi iyudo ka jothurwa oa kuonde mopogre opogre giduogo dala. Dware kata mana chi liel moro, dware kata mana nyathi moro ma ofan. Bende imiye gweth mana kaka Nyasaye omiyi. Omiyo wangano, omiyo wa michele, omiyo wa majan, omiyo wa sabun, omiyo wa chumbi, omiyo wa sukare, omiyo wa salad. Koro gigi duto odiochieng' ma kawuono wayudo wadhi chiemo kwa mor, ma kawuono wadok e utewa ko kwa par kata ni waonge ga gi chwowa. Wadok wang'e ni wan gi jaodwa moriwowa duto ma en Mr. Tom Agutu. Tend jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro jiwo rawere mondo mi onyuolre mang'eny mar neno ni